Maxi. Bana nyiro to ni mora ma. Nyiro to ni mora. Inde maseche moko kimadho konyagi titimori marach na ma. Weri gi kong'o kuongo ni. Kong'o kuongo ni. Osiep na mare ma. En ma bwana pesa ni oko bwana osiep na mono no chama masara kae to no dea ni kai bonya no dhi piem kode madho konyagi. Bwana ng'ano na metho ni. Ing'iyoro ma madho gire konyagi matindo ka adek. Omera Acha kamera chiel. Ne chapi. O chapi ahinya. Nade? Kiwuok mibiro ot. Omera duogi yanyori gi nyako moro yo kacha ma. Oh ya by the way ya duogo ba ni ngina wena leko kare ginotimore. Omera nyako cha to ni yanyo omera. Aya nyende. Wow, fo ngini nyako no gimomio fo kamano. Nyako no ne dumna ma medicine asili maxi. Kawa mona gwenyra kode ne tapejo picha wacha ni kawuono to kaleng. Nyithindo gi nyaka pej gimudu ma medni adwona pej. Ko da temo siye. To pej unanilio nini? Unanisio kwa ni mimi ni mbusi. Ayanyo kwa Kiswahili meduka wuok nyaka Kisungu mang'isi ni no. Kona daje ni no. Maneno Akiuda kawacha Kisungu kusuki. Ayudo ki bwako nono to nindo piny ti ywak. Meri ywak ma igwe tiendi ma nyulo ya inte mako. No ing'e gimomiyo mano to nyaka ne timre. Adwona penji bato very soon abiro yudo mana nyako mong'e wuoyo gi ji mondo pimnwa ni perfume magidum magamit ni en gamo. To Mana maksida lo moko na wuok e pesa ka dong nayudo nang'isi nayudo pesa moro. Chieme naketo betri cha. Nayudo ka pesa moro. Koro ka dhi bwana nyiewo gine modhurwa ka. Bwana modhurwa ka temi use gini. Nadhi ayero perfume moro mamit. Gokinyi nadume mamit maembe gi fruits mamoko. Saboro kama. Awinjo mana duma lot an koro ing'e nakia ji mang'isa. Nunyulo ya to kare chad nade. Perfume mane go ni dumalo. Idumalo, idumi sikuma nade. To godhiambo man to ni. Odhira nono. Aga to jaudi useduoko. Bana podi. To bwana kwani nitima ng'o? Bana Disemba ni to nyaka wayang'e gimoro. Disemba ni nyaka yang'e gimoro. Kata wayang'o mana lwang'e. Kata kobedo mana yang'o sona, dho yang'o sona to tinde wawere. Gwini wadho ya ata an gi idea moro maxi. Wale pesa wako nyewe uruka tamana kabich moro meduongo ya. Moro mapok ong'ade wabwa yang. Ndio mani juye. Gimoro amora minyalo yang. Bana wale na kwa beta. Seche duto kimor stress rumote. Adiera nani mami niko sawa. Hera mi gwedho go.